Oimore Nyakoromogi en sadek marotieno inte kama kare mar mondo miyudo weche manyien mathoth timore pacho kaendi motenore kod chik manogol kod jatend piny weche mag tiyo kod magine chielo tiende jogo manyalo dwaro mondo gidonjie kuonde jot mag apisas mag obila. Jotelo mopogore opogore golo dhogi ewi wach machal kama wa kod weche motenore kod tuoche mabende gin mago malandore e kind oganda mano tuo mar kute mag ayaki kod mamoko mag abuba mamako ji mabende koro timie nonro magi to bende kotenore kod nyithindo matindo. Wantiere kod weche mag ohala kaachiel kod weche mag tuke mabende tuge gwenge mag Nyanza mag Originals omiyo intiere kama kare magi weche mamia pek. I want to repeat it here. In fact, shoot and kill. The government is squarely responsible for either omission or commission. Josiasa odiwar gi wach mar kabendo winjero bila ti kod lisasi e kedo gi jokel tulo ginjore e kinde ng'anyo e pacho ka. Ratiro en mane? That is not protest, that's not maandamano. That was an attempted coup, an act of terrorism. Migawo mar arita Kipchumba Murkomen pod omako chung'ni ne nitiere chenro mar temo loko sirkal ni kendo sani ok gidhidiemo wang'gi e kedo gi njore. Na hiyo wakati choo imeanguka, kuna watoto watatu waliweza kuanguka ndani ya hiyo choo. Nindo adek ma jonasari otho kaachiel pod imanyo bang' lwar e choo e skul mar Queens of Angels Uasin Gishu. Machiegni Nyakoromogi nyinga Ucheng Emmanuel, jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Kawachako, jatend piny William Ruto koro wacho ni nitie josiasa moko matiyo marach gi rowere pacho ka moloyo tikinde mibago ng'anyo kaka Ifinya Kidilero. Paro ma kamano sir kod jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen mowacho ni nitie jogo matemo loko loch ataro mar chik. Koloso e kar jot mare boma ma Nairobi e kinde mano romo kod jotugo mag Nairobi United. Jatend piny William Ruto owacho ni nitie moko kuom josiasa matiyo marach gi rawere ahinya to e kinde ng'anyo mani onge gino maber magichano negi. Breaks my heart when people who have no plan for the young people of our nation take them to the streets, abuse them in the streets, misuse them in the streets, and we end up with mayhem, rape, destruction of property, destruction of businesses, because there are people who have no plan for the young people of our nation. Pachuruto no sir kod governor ma Nairobi Johnson Sakaja manoji worawere mondo kikie ti kod gi marach gi josiasa. There's been a lot of depression and even politicians taking advantage of the sad situation of our young people. We are telling our young people, just like Nairobi United, God has a plan for you. Jeremiah 29:11 says, "For I know the plans I have for you, for a hope and for a future." Komachielo, jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen owacho ni ng'anyo mosebed kibago pacho ka en tim mar njori kod mano mar temo loko loch kendo ok gibichiwo thuolo ne jal mora mora matemo loko loch ma pacho ka ataro machik. We must tell ourselves what it is. That is not protest, that's not maandamano. That was an attempted coup, an act of terrorism, a failed attempt to change regime. And we want to tell it as it is, and we are not going to accept. We are not going to accept unconstitutional means of changing government. This idea of coming to maandamano and saying we want police, we want to invade police station, we want parliament, we want to ban judiciary, and therefore we want to invade state house. That is not protest. Omedo ni ng'anyo koro ken kaka nochan kendo lokore mar kwalo mwandu jopiny. Kaluwore gi Murkomen, nitie josiasa mosedonjore ng'anyo mar rawere kendo tiyo gi kweth njore mar rocho ng'anyo makamano. There was no maandamano, there was no protest, there was no picketing. It was only looting and violence that was meted
on innocent civilians. There are shops that was meted on police and police stations. It is unbelievable that in particular areas of the country, as some political actors organized goons to invade police stations. And yet, some people are still pontificating and giving excuses of cousins and shares and regions and tribalism. Ekindego, oji oganda jo Kenya mondo miyo bila thuolo makare matich kendo mako chung matiyo matek maneno ni oganda jo Kenya oyudarita makare mar ngimagi kod mano mar mwandugi. Pia na waomba nyinyi wananchi muishi vizuri na polisi wetu kwa sehemu zote za Kenya. Mukue na uhusiano nzuri. Mujue kwamba polisi ni watoto wenu. Hakuna mtu hapa, hata saizi nikiuliza hapa, kuna mtu anataka aandikiwe mtoto yake tukifanya recruitment kwa polisi? Nyinyi wote mtainua mkono. Mtaniambia hata ongeza hapa order. Mageti Morenda lomoko tok Murkomen wachonio bila nyalo chwado lisasi. Jal mora mora matemo monjo tesendo bila. Efinyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Kapod wantiere wach motenore kod mano, jaod bura ma Belgut Nelson Koech odok ne obila kendo makochung motegno ni gitigi lisasi kendo neg jong'anyo marocho hala kod mago manigi gige lweny. Kaluwore gi Koech, jong'anyo makamago buo ngima oganda jo Kenya kendo chiko yien obila tiyo gi teko mathoth e kinde ma ngimagi ni kama rach. Matok jatend piny owacho William Ruto chiwo chik ne obila mondo chwad jong'anyo gi lisasi e tiendegi. Niseme na nishukuru Rais William Samoei Ruto. Wakati jana umesema shoot but do not kill. I want to repeat it here. In fact, shoot and kill. You cannot have someone coming after your life and you do not want to shoot and kill. You cannot have someone who is coming after your businesses armed and with weapons and you want to tell me that you cannot use shoot and kill. The Constitution, the Police Act has given the police the powers to use their arms where they have evaluated the risk of their lives is in danger. Anyone who wants to go to a protected area like State House is not an ordinary person. That is a criminal. That is an armed person that must be dealt with equal force. And the only force that applies to such people is to shoot and kill. Atuambia sijui one time ya nani? Nani alikuambia sisi ndio tutakaa one time? Kibaki hakukaa one time. Uhuru hakukaa one time. Jaod bura ma Kiaru Ndini Nyoro oseo piny owacho wi gino mowacho ni nyau mare emanyocho kelo midhiero e ng'anyo mar odiochieng' ma Sabasaba. Nyoro moloso Kiaru penjo ting' ma ofwamb kich ma ng'weyo maling'ling nigo ni mar winjore bed ni ne gifwenyo chenro maricho mag ketho mwandu kod tulo kendo piny owacho geng'o chenro go kapok otimore. The government is squarely responsible for either omission or commission. Na mwanza kupea Wakenya tu story mingi kila wakati. We can see through the lies. We can see through and we know for sure either the government was involved or it abetted those crimes and criminalities. Siku ya Monday ni serikali peke yake ilikuwa inalinda mabarabara zetu zote. Kama ni serikali ililinda mabarabara, wale walipita kuchoma mali ya watu walipita wapi? Some of the narratives being crafted are crafted using government machinery, using government resources, both human resources and monetary resources. Na pesa ya Wakenya hatutakubali itumike ati serikali yenyewe ndio inaleta narratives za kugawanya Wakenya. Kama mtu anataka watu wagawanyike, aende agawanye kwake, sio kwa Wakenya. You have benefited in the past by dividing Kenyans. This time round, there is no Kenyan who will hate the other Kenyan for anyone to benefit. Kuyo kwako gweng' ma Gathera mani Mbeere South kaluwore gi tho mar rawera ma jegni 16 moyangore ni nyocha otho e ng'anyo mar odiochieng' ma Sabasaba kaka jafamo marwa Lilian Abeta lero familia ma japuonjre no ose obila e wi nek ma nyathigi. Lit gi kuyo okwako gweng' ma Gathera e Mbeere South e kinde ma familia moro ywago tho mar nyathigi Benedict Mudhoni ma jahigni 16. Rawera mayango ni obila nyocha ogoye ng'anyo ma Sabasaba e boma ma Kiritiri magikone otho.
Mudhoni mana en japuonjre e sikund sekondar Magiti Rari yango ni nyocha orado githo mare ka odhi dala doko momenda mag somo. Na hiyo ni vile alikuwa na kambala shule, sasa hakuenda juu. Alikuwa ameambiwa aende na pesa, na mimi nikamwambia angoje nipate pesa ndio nimpe aende Tuesday. Sasa hiyo Monday hakuenda juu alikuwa amefukuzwa. Asubuhi kuna anti yake mkubwa alimwambia siende maandamano juu hiyo maandamano haitakuwa ni mbaya. Na baba yake alimwona na yeye akamwambia siende maandamano juu kuna maandamano, usidhubutu kwenda huko. Sasa alienda tu tukiwa hatujui. Yor maranyuola no nochakore bang' Mudhoni koso dok dala. Menyo margi ne ochopo gi nyaka e hospital ma Embu level 5 kama nyocha giyudo wuodgi ka en maiti. Tukasikia fununu kuna mtu alichapwa, akaumizwa, akapelekwa kwa Embu akiwa alimahututi. Sasa tukaona ni vyema tuende Embu tukamtafute. It is too painful, inauma. Sasa tukaenda hadi kwa Wanda tukumpata. Jaribu kuimagine, yani hakupatikana kwa vitabu za Wanda. Finally alipatikana kwa kitabu ya mocha ikiwa unknown. Juu hata jina ni sisi tulipeana. Familia mar rawerano oseyotho mare kendo gikwayo ratiro ka gijiwo sirikal owinj duond rawere mapachoka. Viongozi wetu wa kidini, viongozi stakeholders, tuwe tunaongea na watoto wetu, kwa sababu vijana wamekuwa na mambo mingi ambao hawezi wakaongea kwa wazazi. Serikali tafadhali, huyu kijana wetu tunataka haki ya huyu kijana. Wazazi wake wako na huzuni sana. Familiano makoro dong maonge geno penjo sirikal penjo mathoth e kinde magimanyo ratiro. Lilian Abeta, Ramogi TV. Kapod wantiere wechego, ji abich mane ochwade gi magina mowito ngimagi kinde ng'anyo ma Sabasaba ringregi otimnegi bero mar yango kaka ne giwito ngimagi. Jafwambo marwa Eric Owenga nyisowa lipot ewi bero gi nonro kaachiel gi ywak mar familia maggi. Bang' chenro mar bero mane okawo thuolo mar seche maromo 6 kama e kano ringre ji ma otho ma Nairobi Funeral Home, anyuola mar Paul Makori gi Anthony Maina no kod lit mokalo. Maeri tokne magina magi chich godo ne oti godo e chwado ringre anyuola gi ne oyudi kendo kol oko. Magina Makori geno ni biro ti godo e konyo nonro mar yudo ratiro mar oganda go. Makori mane ochwad magina e kadak makangemi no yudo magina ka omoko e bwo yuothe tok po ng'ute gi kora chich. Kama ina mane onegi e kadak makahawa West no yudo magina ka omoko e onding'e. Nimepata kushuhudia kwamba alishutiwa mara mbili, lakini risasi ambayo imepatikana katika mwili wake ni moja. Risasi yenyewe imepatikana katika karibu na kwapa ya mkono wa kulia, nikishuhudia tu walipokuwa wanaitoa, na hata waliweka kwenye meza na ikapiwa picha nikiona. Amefanywa postmortem na ameonekana bullet yake imeonekana ilikuwa alipigwa risasi hapa, intestine katoka, halafu bullet imeonekana spinal cord. Nonro mar bero ne ringre abichgo no fulo ni giwito ngimagi tok chwero remo sidang' kendo onge kaka ne ginyalo tony. Kweth mar lakteche mar jobero ne oting'o Simon Omuok gi Joseph Ndung'u duto mane ochung'ne anyuola ma owito jogi, ka Sylvester Mahinge to ne ochung'ne piny owacho. All the 5 victims suffered gunshot wounds. They died as a result of overbleeding because of the gunshots. Officers were very clear on their mission. And when they took those shots, we can almost say for sure their intention was to kill. Koyo geno yudo ratechgi, anyuola go koro nigi kwayo kalure kod pek mar liel. Na kwa upande yangu ningeomba, juu ni mimi mama, ni mimi baba, ningeomba haki yake ionekane, ifuatiliwe, yani haki itendeke. Juu yeye alikuwa breadwinner na mke wake amewachiwa watoto wadogo
na ni housewife. So sasa tungeomba tu usaidizi. Kwa wakati huu kulingana na uhaba wa kifedha kwa wakati huu, sababu ili jambo limetupata ghafla bila matarajio, na msiba unapotokea huwa kwamba haujulishi mtu kujipanga kifedha, tumeamua mwili usalie hapa. We are appealing to Kenyans at this point in time to kindly stand with the families. Chenro mar bero no benno yuori gi dwol mochung'ne no kako bilatie thuru kamano IPOA okwach kich gi bede migepe mamoko mochung'ne kendo ratich oganda kaka IMLU. We have handed over the bullet remains to IPOA. IPOA have taken them for ballistic testing, and we are hoping that we will be able to identify the guns that actually took the shots. Magitimre seche mama romo jopiny 44 dhi nyime gi yudo thieth e kar thieth ma Kenyatta National Hospital kod adhonde mag magina mane giyudo kinde ng'anyo mar Sabasaba. Moko kuomgi bende gin nyithindo manie bwo higni 18 kaka Solomon Mungai mane ohinyore Limuru. Jad bura mag Githunguri mano Gathoni wa Mushomba mane otimo limbe kar thieth mag Kenyatta kama oganda yudo thieth nosemo kalo tim mar tiyo gi risasi e tok chik kinde ng'anyo. Huyu mtoto ambaye ni kaka ya huyu mwenye alinifanya nifike hapa alipatikana akicheza mpira. Alikuwa anacheza mpira. Alikuwa anacheza mpira, risasi kampata akicheza mpira, na ya kuhuzunisha sana ni kwamba huyu mtoto amelala seo siku 2 kama risasi ziko kwa mwili. Anyola gi por chunjo moko kalore kod kuyo momako gi tok wedegi chwad kod magina chieng' uktich mar jumani. Kwa maduong' eni ratiro nyaka giyud. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi Funeral Home, Nairobi. Yakwara mwika podwa ntiere report mo tenore kod weche mag ng'anyo. Eni jaod bura mano Manyatta mung'ere kaka Gitonga Mukunji kaachiel kod jafwambo James Mbochi to kod jariemb boda Stanley Mbudhi gin mago mowe thuolo kod omenda maching ma siling 300,000 ng'ato ka ng'ato. Ne ochwalgi e nyim doho mano ma Kahawa kanidonjogi kod weche mag ng'anyo mano bagi tarik 7 dwe mar 7 mano mar Sabasaba kane odonjogi kod ketho mar nesiayo tulo e kind jopiny odiochieng'no. Ka bad migawo mar okwach kich ne dwaro mondo mine omed geng'o negi kuom ndalo 14 ka gidhi nyime kod timo nonro, kata kamano doho ne okwedo malich mokalo kwayo margino kendo miyogi rambun. Motelo ne mano jaod bura ma Mukunji ne ogeng'ne paro bila mano ma Mudhaiga toka ne osemake mano weyo ka oganda mawuok e kar chung'od bura mare ma Manyatta nobedo kod ywak mopogore opogore. Kaka mano jogo mag Njamin wach nyiso doho ni itimo negi nonro kutenore kod weche mag njore kamoting'o kao kendo ng'iewo jopiny mondo mi odonjie kweth mopogore opogore kendo kelo tulo e kinde ng'anyo ma tarik 7 dwe mar 7 higani. To kane owegi thuolo kod rambun, jaod bura ma Mukunji wachore ni ne ochope kar thieth ma Nairobi Hospital mondo mi odhi nyime kod weche mag thieth. E bura bende chal kod mano Nyakwara Mgajwang' ni doho biro golo ng'eto mar chieng' tich adek mabiro e wi kwayo mano kel kod jokanyo mag duond bura mar DCP mag apisas mage kamoting'o Wanjiku Thiga, Peter Wanjiru to kod ng'at ma pod ok oyangi mar adek. Ne gin bende seyogi kuom bedo kod lwede weche mag ng'anyo ka gisiro mag mano biro tarik 7 dwe mar 7 higani to kod ng'anyo moko mano bedo chien kanyo. Mano gin weche ma bende tuchi lak seche gi mochopo no en jaod bura ma Manyatta mano Gitonga Mukunji achika achiel kod jafwambo James Mbochi to kod jariemb boda moro Stanley Mbudhi owegi thuolo kod doho gi rambun kod ok bimed geng'negi kod kuom ndalo 14 kaka ne okwa kanyo kod jomin wache bura modonigo mar siayo tulo. Lipot motenore kod mana mathoth Nyakwara Mgajwang' biro yudo kanyo weche manyien odiochieng' makiny. Ka wadhi nyime, apis min buche omako buch nek ne Cleansy Masinde Baraza, apisa mane ne picha ka chielo rawera Boniface Kariuki gi magina chieng' ng'anyo ma tarik 25 dwe mokalo. Jich machielo mane odonjo Duncan Kiprono owe thuolo gi jomin buche kalore ni onge kod gima tude gi nek mar rawerano. Baraza biro ng'ane buche kiny tich abich e doho mamalo gi jang'ad bura Justice Kimondo. Orders to granted that my client be released. In order for instatement to his previous position. Okay. That's okay. You're not on our side.
safe to say that we should be supplied. Following the information by the DPP, so the second respondent hearing will be set at liberty unless otherwise lawfully held. Furthermore, the first respondent will be remanded awaiting his arraignment before the High Court to face the murder charges that have been preferred by the DPP. So I hereby mark this file closed. Yakora mogiro kamano kum medo kete chenro maro imore wantiere kod mathoth moiko ni kata kamano akaw yo mokwongo kikidhi mabor wanere Tokyo matin. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. New Downy refill pouches, lasting longer than expensive perfumes. Cap, store, and no need to add water. Serve with a Downy refill. In the kitchen, what do we bring? Break a cubicle string, flavor on a string. Pull it, tear it, crumble it. Fresh flavors all get in. Make it bits more tasty. Family more healthy. Reiko Cubes could string my bestie. Reiko Cubes ming'eyo cha mandhadhu mare miyo chiembi medo bedo mamit moloyo. Sani koro nitie paket manyien. Yud mari e duka kata supermarket mantie machiegni kodi kawuono. Mama Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto mapachoka. Okinyi kokinyi, wayango ni kaka piny oru. Ma en rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka, tili yudo tich ka. Kendo in gi duola e mbaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No, wamiyo parliament a lot of authority. To authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 okinyi nyaka sa 5 onyango e Ramogi TV. Machiegni kendo nyithindo adek magin jo nasari owito ngimagi kachiel pod imanyo bang' lwar icho e skul mar Queen of Angels Tarbo mantie kaunti ma Uasin Gishu bang' cho mukore kendo lal gi ngimagi. Ma en kaluwore gi koth mapek mosebedo ka chwe e gwengego kendo kelo sienyruok mar lo. Lydia Okeyo nigi ler. En ywak kod kuyo na jonyuol e skul ma Queens of Angels e gweng' ma Tarbo e kaunti ma Uasin Gishu. Jonyuol opong' gi lit karango ringre nyithindo adek mano ogol e cho mar skulno mano osinyore kendo nimo gi nyithindo kaluwore gi koth mapek ma osebedo ka chwe alworano. Tumekuwa na mvua mingi sana kuanzia jana mpaka leo asubuhi that has caused one of the pit latrines at Queens of Angels kuweza kucollapse, na hiyo wakati choo imeanguka kuna watoto watatu waliweza kuanguka ndani ya hiyo choo. Tumeweza kuretrieve wale watoto tukapeleka Tarbo Hospital. Latrine yetu ya shule wanafunzi walipokuwa wanaingia kupatikana kwamba moja ya latrines iliweza kuanguka na baadhi ya wanafunzi walikuwa wameingia pale ndani. E kinde ma pod ywago nyithindogo mano owito ngimagi kaluwore gi masirano, moko kuom jonyuol e skulno nyiso luoro margi e wi arita mar nyithindgi e skulno anyate kinde ni makoro koth mapek medo chwe e gwengego. Hakikisha kwamba vio vyote vya shule
vinaweza kujengwa kwa njia ambayo inatakikana, kwa sababu ukiangalia hiyo choo vile imejengwa inaonekana kwamba imechukua muda na haikuwekwa chuma kupita iende mpaka kando. Hizo chuma zilikuwa zinaishia kwa shimo yenyewe, hiyo slab. Jonyuol go kwayo migao mar somo mondo mi one ni chope mag skunde duto manie alworano oger motegno kaluwore gi chal marach mar kor lwasi manyalo medo kelo koth e alworano. Management ya shule iweze kuchukua hatua ambayo zile choo za maji zinaweza kutumika ili tuache hii mwendo wa kutumia hizi choo za mashimo. Jalup Komishona Matarbo Charles Cheseto oyango ni giseketo chenro mar chako timo peda skunde manie alworano marango chal mar chope magi kaka yor geng'o masiche machal kod mago e kinde mabiro. This moment we as the government we want first to do monitoring and evaluation of all the public schools that we are having in Tarbo. We want to ensure that all of them are fit, especially when we are having this season of very heavy rainfall. Chenro mar menyo pod dhi mbele ne ringre nyathi achiel ka ringre nyithindo 3 manose yudi okan e kar kano ringre joma otho ma MTRH e boma Eldoret. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Miche kod miche mag oganda jo Islamic County wa Mombasa kawuono yore nyasi mar Alam mane obagi ne ringre jadolo maduong' mar Islam kada Chief Kadhi Sheikh Abdul Halim Hussein mane owito ngimane okinyi ma kawuono. Jotelo mopogore opogore mane yore nyasi no ne oywago jatelo no kaka jago mane wuok oko mar riwo oganda jo Kenya duto e yor yalo kwe kod rito chike ma pacho ka. Jafwambo marwa Joja Oko Nigiler. En muskiti mar Masjid Nuru mantiere Bondeni ei Mombasa kuma miche kod miche mag oganda jo Islam ne jo yuoro mar timo alam mar kopo mogik ne ringre jadolo maduong' mar oganda jo Islam Chief Kadhi Sheikh Abdul Halim Hussein. E nyasino oganda mopogore ne joyango mosenindo kaka jago mane jaratiro mane jiwo jopiny yalo kwe ka giluwo chike mantiere. Ni kiongozi mpole sana. Katika muda huu ambao kwamba tulifanya kazi na yeye, hakuna yote katika jukwaa la kikazi amewahi kusema ya kwamba Abdul Halim amenikosea ama amenifanya hivi na vingine. Mbali na hiyo, ni mtu ambaye kwamba kazi yake ni hodari sana. Subhanahu wa ta'ala amjalie mweke peponi inshallah. Hii ndio dua. Sasa ni dua tu, mazungumzo hakuna. Maiti raha yake ni apatiwe dua. Kwa hivyo tuombeeni dua kwa wingi, kabla yake lifunguke na inshallah aingie peponi bila hesabu. Kifo ambacho ni pengo ambayo itakuwa imewekwa na ni uzito kwa kuja Chief Kadhi mwingine kuja kutekeleza kama vile alivyokuwa akitekeleza majukumu kama Chief Kadhi. Bang alamno ringre no gol kichwalo kar iko mar Kikowani ikma bende no yore gi jotelo mopogore kotel na gi kod gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nasir. Tamkumbuka alikuwa ni Chief Kadhi ambaye alikuwa anaweza kuunganisha watu pamoja na alikuwa ana mfumo mpya wa kazi kwa sababu alikuwa nyanjani kila wakati. Katika sehemu yangu wa Jomvu mara nyingi sana tumekuwa na Chief Kadhi tukianzisha wakfu, tukianzisha miradi mbalimbali ya kusaidia katika mujtama wa Kiislamu. Hakuna mfano wake. Sifa ni nyingi, hatuwezi kuzimaliza. Kwa hivyo yetu ni kuombea dua na inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kaburi lake leo ni moja katika pepo yake na ajalie vile vile pia katika mema yake ambayo kama amefanya fi dunia akhira inshallah. Mosenindo ne ochako tije kaka kadhi higa 2005 kaunti ma Mombasa, Kwale kod Nairobi eka bang'e higa 2023 osidhe kaka jadolo maduong' kendo jang'ad bura Chief Kadhi. Kulikuwa na kesi 6 zilikuwa zimebakia na alikuwa na hamu sana kuzitolea ruling yake, lakini kikubwa zaidi sisi kama familia tunatoa shukrani kwa idara ya mahakama kwa kusimama na sisi kuanzia matibabu ya mjomba yetu mpaka hadi kufikia jana ambapo umauti ulimfika. Chief Kadhi ameacha familia, amemwacha mjane na watoto 3, watoto 2 wa kiume na mtoto mmoja wa kike. Kaluwore gi familia mare, Mosenindo ne owito ngimane kaluwore gi tuo mar kansa. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Nok maromende na chiel kuom ohinga ma dito lweny kedo kod tuo ma kansa e pacho ka. Kolosero malal ruok e kind jokanyo jakom mar riwruok mar National Cancer Initiative
Kenya, mano Laktar Timothy Olweny lero ni pok ginyalo duoko chien pek mikelo kod kansa e pacho ka mohigni 10 nyaka ne chak duol no ka koro luongo jokanyo kod jo Kenya duto mondo nywak gi lwedo e lweny no. Simfros Okinda nigi ler. Kata obedo ni kansa osebedo namba 3 e tuoche manego ji mathoth e pacho ka, jolony koro yango ni medruok mar jotuo kansa sani koro miyo chomo bedo namba 2 tok tuoche malandore kod tuoche kor. Kalero kod duol mochung' ne kwan e pacho ka, mano Kenya National Bureau of Statistics, ji ma kwan gi oheo 44,000 iyudo kod tuo kansa ka ji moyo 27,000 wito ngimagi higa ka higa ne tuono. E romo mar lalruok e kind jokanyo mano bagi chieng' tich Ang'wen okinyi, motelo ne romo magala moro mar kansa ma ibiro bagi e giko dweni, duol mar National Cancer Institute of Kenya koro wacho ni nok mar budget ma iketo negi osemono gi duoko piny pek ma kansa kelo e pacho ka. We are less than 30 people employed for a national organization. We have got approvals for having a staff of 257, right? But we have not gotten the funding. The Social Health Authority and the Social Health Insurance Fund, on paper, it is magnificent. In fact, on paper, it is supposed to cover the whole continuum of cancer care, right from diagnosis to treatment to all of it until survivorship. But now we are saying whatever we are seeing on paper is not what we are seeing on the ground. Jakomar NCIK, Laktar Timothy Olweny, omedo chiedh nade machielo en rem tiyo kanyakla kaka jochiw thieth, gimamiyo jotuo ok yud ler ewi gima chando ngimagi. We have got too many occasions where you have people having duplication even on tests. You have seen patients, and me being a healthcare provider, I know you have got somebody who has a CT scan done in Nakuru and some lab tests. Then they'll come to Nairobi and the people in Nairobi say, no, that was done there. We have to do our own. This is the kind of duplication and overlap which we have to avoid. And it's one of the things which the integrated healthcare management system, which is being championed by this administration, was meant to cure. Because if we can be able to have people seamlessly move from one healthcare facility to another, one healthcare provider to another, then we'll have some cost savings, but also we'll be able to coordinate the care better. Geno, kata kamano nitiere, kaluwore ni nitiere lokruok mathoth moseneno e thieth mar kansa e pacho ka, kaka medruok kwan ute thieth kod masinde mag pimo kod thiedho kansa, yedhe mag chanjo, nonro wi geng'o kansa e kind weche mamoko. So over the last 1 decade, there has been a lot of investment in cancer space. So there is so much that we, as a ministry, we as the National Cancer Institute have deployed. Look at the regional comprehensive cancer centers. They weren't here, 10 years ago. There are more patients now who are accessing cancer care in a decentralized system, as much as there are still challenges. But there is also, efforts that we got to appreciate. I'm very much grateful for this media breakfast. Romagala moro mar kansa ibiro bagi kind tarik 27 nyaka 30 dweni ka oganda jiwo mondo dhi e pimo mondo kaka achiel kuom yore mag kedo gi kansa. Simfros Okinda, Ramogi TV. Kwan ma nyithindo mayudo ayaki e pacho ka omedore ahinya to e counties kaka Mandera, Wajir, Samburu, West Pokot kod Isiolo. Mayange kinde romo ma obagi kod bad migawo marango tuoche mag nyach kod kedo gi ayaki NASCOP. Romo mokelo kanyakla ji e sekta mar thieth mondo gitwage wi kaka iduoko kwan ni piny. Judith Omondi lero mathoth. Thank you, Daktari. Migawo mar thieth ochako ayanga chenro mar kedo kod ayaki malandore e kind nyithindo ahinya to ma onyuol gi jonyuol man kod tuo mar ayaki. Kaluwore kod nonro mag migawo mar thieth, 97% mar jo Kenya man kod ayaki, 87% ema ochikore ter gi yath. Tim magikoni medo landruok mar ayaki e kind nyithindo. The majority of these children who get infected happen during the breastfeeding period. True or false? And it happens to who? Mostly to who? Those clients who drop off treatment. Miweyo muonyo yath cha, okiwe muonyo ne ng'ato, be okiwe muonyo ne nyithindi, iwe muonyo ne dendi in iwuon. To be giranga ne jomose dak ka muonyo yien, giranga ne story gi, gise dak marom nadi. Nitie jomose dak higni 30, nitie jomose dak higni 40, gidhi mbele. Counties ma midhiero ni okwako ahinya oriwo Mandera, Wajir, Samburu,
West Pokot kod Isiolo ka counties kaka Homa Bay ma kwan mar ji man kod ayaki bet ng'enye to temo go ondamo e duoko piny kwan mar nyithindo ma yudo tuo mar ayaki. 2015 ne wan at 16.8 to piny mangima dwa ni wadhi wabedi below 5% and below 3%. Koro Homa Bay osetiyo matek ma sani elimination of mother to child transmission 17.3 to wang'iyo matut mo waneno kuonde mang'ikruok nitiere to wa realize ni osiptende wa ma private nitie kaka nitie ng'ikruok moro to waneno ka sani thuolo maduong' monego bed ni wakelo gi e mesa achiel e winjruok achiel mondo wane kaka data nyalo bedo kaka data maro nyalo bedo kanyakla to kaka be wanyalo ensure ni wuodhni kanyakla. Erokamano. E kinde mar riwruoge mag ute thieth mag ji giwegi to ywak ni ok gisebedo ka inywando gi e paro kod piny owacho jokedo ne ratiro mag jogo man gi ayaki to koni nengo mar thieth ahinya to bangol oko linda mama osemiyo mine luoro mar limo ute thieth gino makamoro medo landruok mar tuoche mag nyeye. Ngima kosebet matek no konyal timo gik makamano kodhi hospital boy yudo ni kile kipimo en pesa odwaro shortcut en odhi e kipimo achiel kende. Seche modhi e kipimo achiel kende matiende en nyathini dhi hinyre to be odhi hinyre. Iyudo ka mama ni ok nyal dhi clinics gite nikech kila pim ka pim en pesa kaito bang'e obro wacho ni wadhi ariyo ayudo siling 400 kwa kamano ayudo siling 300 kwa dhi e kipimo achiel. Magi biro e kinde mabende sirne thieth kaka mag ayaki ne odok piny kendo luoro nitie ni lokruok e chiwo thieth nyalo bedie poni piny owacho ok ochanore kare. Judith Omondi, Ramogi TV. Bod matao munisipal ma Homa Bay ogolo chik ne johala mag dukni manie genga paya mawuok Homa Bay High School kadonje kar thieth maduong' Homa Bay mondo odar e kuonde ohala go kochopo ngeso jumani kaluwore gi chenro masani dhi nyime mar bero bomano motelo ne romo mar loch kor gwenge kata devolution conference dwe manyien. Bodno ochiwo milome mandala beach ne johala go kata kamano johala go ng'ur ni thuolo ma omigi notin. Ale beach ni gilero. Jawala bura ma osebedo ka use dukni magiketo genga paya mawuok Homa Bay High School nyaka hospital maduong' ma Homa Bay koro ni kod nyaka ngeso mabiro mar golo ko dukni gigo eko kaluwore gi chenro ma municipal matayo boma ma Homa Bay dhigo nyime mar bero boma no. Board matayo municipal ma Homa Bay ne ochiwo milome mandala bich ne jawala go eko mondo gidar kendo gigolo ko dukni gigo eko ka manager mar board no Sigara Gomba wacho ni ngeso mabiro ni koro biro chono gi mondo gimuko ko dukni mapok wegi ogolo kapok ochopo kinyi mar ngeso mabiro ne. Homa Bay currently ken village tu kama ji odake kata town matin to en municipal makoro wageno ni ndalo machuok kata higni machuok koro dhi bedo city. Wan gi plan as per the Urban Areas and Cities Act section 20 ne municipality omiteko mar ng'eyo kendo keto chik makare e yore mag dongruok mag structures duto kata gige biashara duto mitime municipality. On Saturday men Jumamos nase wuoyo kodgi kate structures gote gi gol kwa yari. Sigara wacho ni municipal matayo boma ma Homa Bay oseko kunde ma jowala go eko biro bedo kata e chenro mag ohala ma gisebiro ka gitimo e kunde ma kore daro giego kane ojiwo jowala go mondo yolo chikno. Mwalo ti industrial area ka nitiere kama ne waseyia mark land mamarwa kaka mar municipality ma waloso mondo in the next 2 weeks jogo mane wagolo ka to comply mokwongo comply waketo nyinggi e priority list alternative nitie to wan gi kama chielo nikech bang'e wadhi gero a big modern satellite market oko etie Kodoyo Junction. Kanyo bende wabro consider a few people based on application ma ji oketo. Kata kamano jowala go madukni gi nitie genga paya mawuok Homa Bay High School kada onjo hospital maduong' ma Homa Bay wacho ni tis mano omegi mana gi dhok ma ogiandike kendo ginyalo yudo thuolo malong'o mar muko dukni gi e kuonde gi mag ohala mag sebedo kuom higni mathoth ka bende gidwa ni sirikand county oket chenro makare mar daro gi kod neno ni giyudo kuonde uso malong'o manyalo konyo gi kaluwore gi chenro mag ohala mag sebedo ka gitimo. Nomiwa notice mar 5 days. To 5 days no mano ni tis ne wan wasadhi nyaka ma ofise to wapenje to nokong'iso wadhi specific place monego bed ni oketo wae. Business license wantiere go, public license wantiere go, then gi health certificate
manyiso ni ani watimo ohala kae. Kata kopo ni wadhi e court, onge kuma nyalo tere ni nomiwa notice. Koro gima otimo, gima dwaro, wakwaye niya, wayie ya ni chik osechopo, ni yoma bedo cleaned up. Omiwa enough time. Kaendi bende in the first place kwa dar pod wapenjore niya, county dhi yudo revenue nang'o? Nikech kata kwa ng'iyo malong'o, dhoge kae dhano ng'eny. Seche mwasedar niendi, wadwa konyore nang'o? Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Nyako Ramogi, tich ang'wen wagoni mbaka. Wakelo ni chenro mar gin kanye, kawuono wamenyo ni Margaret Olang, manen kansela ma Mombasa kuom thuolo mar higni 20. Olang ma en nyamin Owigo Gogni, en achiel kuom josiasa matuklo Mombasa. Walter Nyambaga ne olemo Mombasa kendo goyo kode mbaka machal kama. Wan gi Mheshimiwa Owigo Gogni, kun Olang, wan gi Margaret Olang. Ng'ama duong' e kindu? Owigo nyuol, Owigo kuongona. To an maluwo bang'e, kinde Owigo ng'a opogo. Makoro ng'ama opogo wago rento. Mok yieng'. Nonyuol higa mane? An nonyuola higa mar 45 gabich. 1945. Ichako somo kanye? Asomo Sori. Ka asuta ji obuare matin. Kazi Kamagambo. Ka Kamagambo, to Owigo koro ne en polis. Owigo kawa didika. Atiyo Kenya Kanas. Koro Kenya Kanas matiye makoro bede matua. Anaka kutima Kenya Kanas kende matiye. Kakoro wabiro Mombasa to ne waparo ni mondo Owigo ne paro ni mondo omany na tich ka wadhi port. Koro kar manyo tich wa change. Ayudo hotel airport. Hotel my airport I ran for 30 years. Kata kiyiera bedo kansila ka ne an hotel airport. Koro wach mari train makoro ne biro makoro karo tenda no koro ne en line man train biro donjogo kaeto muke. Koro kose muke noyudo ka jipanga aya hotel e town. Hotel bana ya hotel ne mapura ra nyaka sani. In hotel e port, welo biro kwa pinje maoko, ji opogore. In jaluo, ine do gindi di mamoko. Ne chalo kodi nade? Now we got a problem because by then, Sarif Nasir no kawa kaka nyamin. Manyo no yamani nyalotala. Kana Sarif Nasir nti. Kana Sarif Nasir ndima. Mako Sarif Nasir ni benani mami adonge siasa. Oben Owigo be wani ko siasa. Makano uwo na tike duo. Ndalisa to nendiwa. No duo kabisa. Koro kana waje kondi ya siasa. To nyako kawa abede kien marigari gitimo mibiro tama kwa ringo. Kuom igni 30 kapodi tayo mana magawa hotel. Sani okentu ade kendi. Sani kuro enzi mang'eny. Kaka kaka sani titu tile matiyo ka. An gutenda ri town ka. Achiel Mexico in makai barabara maduong' mar Moi Avenue. Kar kama ntie pembe pembe ya ndovu kanyo. Ile notenda kondik ni Metric in. Kika kiduogo koni, kakiduogo tenda kondik Metric Kanes. Tayo magawa ok en gima yom. Ere riekni mitiyo godo mondo mi neni ok gimbemore piny kata jok ma itiyo godo ok obedo gi nero? It's a very good question. Kitiyo tich. Nake kongi ya tich mitiyo na. Atiyo sa hotel. Matinde sani to nyare mogola matinde tiyo sa hotel. Chontane okapani ye maseras. Kata vile mwana wa maseras. Kwa nosa joro njeremba. Makitama sana dak mtu hapa. Atiyo kudong dakika kirario romsa pargatiel. Kaona waturiti Mombasa. Jok manindiko e tiji mar magawa niendi.
ok gin joluo seche moko joluo ere kaka be nyalo paro kit kwan jok mosekale lweti kaka nindiko tich kata mana masepuonjo nyamba ng'eny nyaka kaw gati matiyo kaka part of you to kaka ng'ato nono to obiro dil kodi accordingly. Ere kaka ng'at mane ja ohala mar magawa dwa transition odwa wuok e goyo ohala mar tude gi ji hospitality to dwa dhi e siasa gima ji larore gima ber ni ohala ni opuonji wuoyo mokwongo. Correct. To siasa be en wach to wach mamit ng'ama wuoyo maber onge gima nyalo tame kata nikech kine wuoyo gi customer magi gima moni wuoyo gi jomagoni ombulu onge. An ombulu ma ka ne okae kana ae council atiyo higni 20 council oyiera di 4 to ok noyomba e yiero mar council. An obiro yomba e yiero manawacho na pana Duluno wacho ni sama lokori okituoe. Adwa dhi women rep. Ma women rep obiro. Koro kanadhi to nobedo kaka nobedo. Katiyo manyien. Koro ema nawego siasa. To then abed ni pod anie council. To di koro pod antie nyaka sani. Nikech joluo bende. Joluo man Mombasa ka. Chakre ne wachak county council. Koro sani wan gi governor. Ng'ama nondik joluo maromo kaka nandiko joluo ok gine ludi. Nikech mokwongo, koyiera mokwongo, abedo vice chairman mar town planning. Mage manomiya kata idea mar gero odni. Kata idea mar timo plan mar ot ka. Bedo chairman, deputy chairman mar town planning. Kochako yiera mar ariyo, adhi abedo chairman mar public health. Koro mana bedo kenda wuon gabis kochako yiera koro an chairman mar establishment. Ng'ama ne konya saidi ma wiyo kuna luligo ne en Sarif Nasir. Nikech ndalo mane nitie mane nie politics ok nyal wuoyo kuoma. That means they used to love me automatically. Koro Nasir ema nokonya ahinya gi siasa ma Mombasa to joluo be nohere. Siasa dwaro pesa. Samoro pesa ni mani matin misebedo kichoko e magawa kaendi ema koro ijuko godo jamna koso siasa mari ne chalo nade? No. Jamna to be nitiere. To ok nyal bedo bende en jamna. Ka ok diere ka jamna no tiya ahinya. To kedieri to wan wadhigo nyombolo. Onge kene nitie wadhigo nyombolo. An ok ati gi jamna na ahinya. Nikech joma ne gono ombulu ne a Likoni, Changamwe, joluo man Mombasa ka ne gono ombulu. To nikech kaka ne an kodgi ok ni sama idwaro ombulu no ni koro kidhi riwori gi ng'ato. Koro kaka kod ang'e mama an gi dich ang'o maki mama maroto. Mama an gi dich ang'o motimo gimoro timone roto dala. Mama maroto koro mago kaka konyogi nyathi nodhi skul. To an nikech nadonjo e siasa kaka ohala pesa na minayudo mar msara ne pok akete tijena matiyo en obedo kanyo mar konyo ji. Ng'ama promise ng'ama biro manyo ka promise eka kurumo na watu nyaka kama na ohanda makati aonge siasa tan gima tam. Ibedo kansela e kinde mag loch mag Ford Kenya. Japati. Ford Kenya mogula oko. Anane kan. Okay. Paka kufa kuna moja. Loch kanu ne chalo nade? Loch kanu ne ber. Ok no tel gi loch makon sani ng'ato na loch gimani mohero. Loch kanu wuo nyaka wati gini ng'eyo makati kuluongi. Tibiro wacho ni gini notimore kama. To aneno ka jaduong' Moi kinde ka kinde ibilo godo mbaka seche moko bende koketo koke buge moko kama to chunge bathe. Moi ni ne ng'ama ng'ati? Moi ne ng'ati duto te. Ne ng'ati duto te. Koro kobiro ka
to nikech ne wadhi kaka councillors moa Mombasa. To kani wadhi kaka councillors moa Mombasa, na huyu mama yeye tu yuko hapa kila wakati, to Sharif kwani huyu mama hakuna mtu anaweza kumshinda. Kwa hiyo kani ubiroka wapi yule mama Nyambaga ne odoni pesa manuelo netin to raha ne nitie. Okay. Kuro ka ane council ko yera ka iluongo ga Njoni ne onge skul mar public mar nyithindo. Ne wan gi skul achiel miluongo ni Sacred Art ne en mar Walindi ma ka ok ing'e Muhindi kata jatelo nyathini ok donji to nang'ato ni why nadwaro plot magere ga Njoni no ane mana adware wuon ka dhi ma otna aseyudo plot adwaro skul yudo plot koro ng'ama nouso na plot no en ma nouso na plot magere hotel no miluongo ni Salim Ali Mohammed. Ting mane ma jatelo nitiere godo kaka kansila ting'ama miyo pek mane bedo godo? Pek mar bedo jatelo ikelo kuom iwuon. Nyambago biro tieko duoki ruta abiro miyi ka ae to ka kino biro adhi Nairobi ikaki duogi adhi Nairobi an gi gir kaeri mano ikelo pek kuom. Mheshimiwa, in kod nyithindi tija siasa tija ohala, ere kaka ni balance gigi ndi kata iketo gigi okenge mopogore ma ok seche ma onge wachi yawa wamis mama nyithinda nyan go ka kane gisebedo madongo ne gidhi e boarding koro adong' ot ka gijotich abedo gi nyithinda piny akoni weyo to gidhi skul nie useri buni podi actually skul sikien magi emondik ka dobo ne biro bedo kagi my boss magi my employer koro nyithindo be nong'e ni joma biro oro kagi gin employer mag mama ine magindiko mama tich. Osiepeni gin ng'a gini chagi okega unyalego osiepne mango mag siasa maduong' mokwongo ma ok yie mabiro uso Sharif Nassir. Agombo unyalego bedo osiepna aonge koma sekosana kode katunge ka dwaro gimoro kawacho ne to winjo ne wan gi Meya Ahmed Mdani emwatiyogo ahinya to ng'ane watiyogo briefly Rajabu Sumba kaeto wadong' gi Meya Mdani. Jodonga ich moko bende dwani mondo gin gichwal mana de agenda margi e boma tibe joma dwani mondo mechi moro ma nyomine are nyanya gin mage dwani mondo gichokgi inere kaka ni rakori kodgi joma mayo mon kata matimo aluonga kod ng'eni gima rach. Aneno ka sani bet ka pogruok nitiere ko pogore kod kit seche moko del malit ma jabede ihero chamo gang'o momiyo pod wang'i pod pichni kama kata seche moko bed ni yamo to nyalo mako del? Iwinjo asepuonjo nyithindo aonge gi wasiwasi nyithinda pod koni owinjo moro cha koso kinene en oloko gik ka wacho ni mano rach usingo kelo machielo aonge gima thaga. Stress bedo maonge at all. Donji dhi ne yot wadhi yot idhi neno mahero idhi nutu mahero. Erokamano. Koro baka jang wago mbaka kod Mheshimiwa Margaret Olang ma bende ochutowa mbaka mathoth. Ageno ni gi sani in bende koro lap dhogi ndong' mondo in bende ibedie jatelo kata mar bedo jatend gwen e dalani. Kok kamano Nyasach kwe mondo bed kod jata chenro ne konfere duto ne en Walter Nyambaga bud kowero thuon ka ji dhi kendo ka ji duogo kod iti masani. Thank you. Erokamano Walter Nyambaga kuom lipot no. An bende ayudo kikawo nyota mar telo, an bara bedo jatelo kod nyime duol machoko osuru e pacho ka Kenya Revenue Authority okalo geto margi mar osuru magichoko e komenda ma 224,225 bang' chopo maromo $2.57 trillion
kane gigeto choko trilion 2.5 omenda mochoki gani en medruok mar 6.8 kuwuok e omenda ma piny Kenya ne pod ni kod midhiero mar dongruok mar uchumi. Cynthia Onyango miyo mathoth. Osuru maduol machoko osuru pacho ka Kenya Revenue Authority ochoko maromo trilion 2.57 oketo ranyisi mar tieko hik omenda ma 2024-2025 kod ranyisi maber, kata obedo ni hik omenda mokalo ne ni kod midhiero makagi kacha bang' ka gichoko omenda moewa geta margi kod omenda maromo bilion 16 makelo medruok mar 6.8 mohewo osuru manochoke higa mokalo mane romo trilion 2.4. Medruok makama kata kamano obiro bang' duol machoko osuru pacho ka KRA kadho e peke kor higa mokalo bang' paro mar chik mar omenda ma hik omenda ma 2024 manowit oko nokelo pek kod ng'ikruok e choko osuru, ywaruok mar chike mag timo ohala e piny ngima mong'ere kaka global tariffs kaachiel kod pek e yore ka hola e bengi bang' moko kuom bengi mag hola ng'aw malo nyinyo e wi hola magi. Osuru mar tero mwandu e pinje maoko nodok chien kod 2% ahinya to e mwandu mag chai kod kahawa e kinde ma mwandu madonjo pacho ka nomako chichgi e okang' mapile. KRA kata kamano oyango ni timo margi maber e yore choko osuru en kaluwore kod lokruoge motegno kendo mabeyo mag chenro maggi moting'o choko kokalo e lony manyasani mar mbui kaka eTIMS ma odino rode mag kuo kod lony ma otisi ni AI ma osekonyo e menyo mwandu madonjo e pacho ka. Kenya Revenue Authority bende oyango ni medruok makama okel kod yaro lach mar joma ikawo osuru kuomgi ka e kinde ni omenda maromo bilion 24.9 wuok kuom johala kod jogo mayande ok chulo osuru. Bende omenda maromo bilion 14 wuok kuom chenro manyasani madhi nyime e mbui moting'o ohala e mbui ka tudruok mar KRA kod weg kembe mag opunda bende ojiwo solro margi. Yore makare mag choko gope mag osuru bende okonyo duol mar KRA choko omenda maromo bilion 141 ka chenro mar fungruok goyo jogop osuru fwai mong'ere kaka tax amnesty okelo omenda maromo bilion 29. Kenya Revenue Authority owacho ni gichano dhi nyime kod tiyo kod lony manyasani jiwo yore choko osuru kod neno ni oganda jo Kenya obedo kod yore mayot kendo moriere e konyo chiwo osuru maggi. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Kuom jopur e kaunti ma Siaya ywago rach mar chiro ma mwandu mag puodho e kaunti no gin magiwacho ni kelo kod nok mar kembe manyalo tere mwandu go machuno gi manyo chiro e kembe moko e counties maoko. E kinde no bende giywago rem mar bedo gi lony e wi chal mar ndhadhu ma puothegi mosiro rito margi ni margi onge kod ng'eyo e wi cham matimo maber e puothegi ka koro giluongo ten kaunti ma Siaya mondo donjre wach no kalo kuom apisas mag pur. Direkta mar pur e kaunti no Vincent Okoth ojiwo rowere mondo donji pur mar ohala, wacho ni giseketo kenge manone gisiro rowere go yorido lope ma ginyalo chake pur. Gilose kinde nyasi mar dhiero odiochieng' pur e sub county ma Lego Usonga. Challenges mwaseyudo maduong' ahinya ka mwasiko wayudo i pur mana en mana chiro seche moko in kod mananas osechiek tiyudo ka chiro ok machiegni to nikech an ipure ng'at achiel to kipure ng'at achiel iuse ng'at achiel koro iyudo ka iuse in bulk doko matek. Bed kod reliable market nikech market dwa ng'ama nyalo migi product throughout the year to kinyimigi mana ndalo ma koth chwe to ka chieng' owuok to koro kimigi to koro gikaw giki. Chandruok ma yudhe kod en achiel, access to land. Samoro gidwa ni mondo giti gi pur lakini land pod ni nying jodongo. Koro wasebet gi these discussions gi jok ma jodongo ma bende gine ma weg titles gi ni joyudhe gi gima gidwaro o gidwaro mondo gibed gi ownership. But can we have it mondo koro or make it that access mondo giti kod lob Wakaw yo matin nya Karamogi waduogo gi weche mag tuke. Experience
Explore Kenya, tembea na View Travel. Feel the sand between your toes on Mombasa, Diani, Malindi or Lamu's beaches. Embark on thrilling safaris in Masai Mara, Amboseli, Samburu or Tsavo. Enjoy Mount Kenya views in Nanyuki, the vibe of Eldoret, Kisumu or Nairobi. Marvel at the wildlife of Lake Naivasha, Nakuru or Elementaita. With View Travel, safari yako iko sorted, easy, affordable and unforgettable. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel, dream, explore, discover. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige, we museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Chonga gilo, emo miacha no kama. Chonga, emo semia sudo nyime. Chonga gilo, emo miacha no kama. Chonga, emo semia sudo nyime. Mondo yudwe ni kakasikiza tune mari D star 860 star 418 hash. Ramogi TV enod jower duto. Chiegni tuke e gwenge mag Nyanza Mortis Regional Sochakura yango dichima kawuono timbe manobedo joloch e kidieny mag counties mag Nyanza, Munyando, Kisii, Nyamira, Migori, Homa Bay, Kisumu duto chokore county mag Kisumu, boma mag Kisumu ne tuke go dichima kawuono e tuke mag adhula mitugo e pap Mamoi, Kisumu Day kod Kisumu Boys. Kisumu Boys ne goyo Karabok 2-1 Yala ogoyo Agaya 2-0, Kobala goyo Kudha 2-1, Saye goyo Ikonge 4-0 gi kendo yor Rapogi 3-0 tim nyiri manyakach opur kuom Saye 3-1 tok ne goyo Jara 4-2. Midhiambo timbe adhula mar Agaya do loch mare mokwongo oloyo Rapogi 4-1 Yago gi kendo 1-0. Tuko kwanza pili anaingia Mpangele Kisanti kama mgongone tari kocha mati mbadhula mar Harambee Stars Benny McCarthy odok ne kendo siro welo mare ma jotugo mabiro tugo ne piny Kenya piem machan machakore dwe manyien. Kocha no mowuok e piny South Africa yango ne odiero kendo walo jotugo mabeyo mosenene lig mapacho ka. Seche mamoko kuom johera mag adhula osebedo ka dhire wi jotugo manoyiero e seche mamoko magihero weyo oko. Tim adhula mar Stars biro bedo ka ni e kambi e piny Tanzania kama gibiro tugo tugo mar pinje 4 ka giikore ne CHAN. Just